Yiero ma kom mar gavana ma Mombasa nyalo biro chor nyime kopogore kanyo tarik 9 mar aboro, ma yiero mamoko bende koro nyalo biro dhi tim. Jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati yango ni mano nyalo biro timore kaluwore kanyo to kod buche mapod nyaka gi sani nitiere doho ewi ng'waj laro kom mar gavana ma Mombasa. Mano en bang' ka koro doho mar Afrika ma Ugwe ma bende yudore Arusha, piny mar Tanzania, ne oseyudo oboke mar jalar kom onogono Mike Mbuvi Sonko ka kwedo wach mar dino ne oko. Ba Mike Sonko yande koro domo malo mogik e pacho ka Supreme Court nong'ado ni koro nogole oko yor chik kanothiche 2020 kendo koro kono be nolaro kom moro amora. Gino ma IEBC bende nosegolo nyinge kaka jogo ma bende yande nosepuodhi. Officer for the Mombasa election, I mean Mombasa County. That's a decision the returning officer made, and I believe the commission then has provided the way forward. Now, if you talk about an appeal to the East African Court of Justice, we have not been served with that appeal. We have also just seen it in the paper, and I believe then every citizen is entitled to go to court. We shall, as a commission, consider postponing elections in the respective areas if we are put in a position where we cannot be able to hold that election. So if the decisions from the courts are going to throw us completely out of balance, then we shall postpone elections for those elective positions only, and then have them held after the general election.